to governors kaachiel kod jogo moluwore ma seche moko chung'ne choko omenda ng'wano moko magiyango to tin ahinya. Aparo ni ok en makosa mondo wakaw kembe giwegi mondo watim godo choko mar omenda, nikech gimokwongo jok maweg kembe gi be jo Kenya madwaro tich mondo ti. Koro chiwo services magi ok en makosa. An gima adwaro nyiso members ma county assembly, for example Mheshimiwa Mercedes, being nasebedo achiel kuomgi, en ni auditor general ok owinjo bed ni ng'ama miyi information kaluwore gi oversight mari mar county, nikech kaka member mar county assembly oyieni summon minister a committee. Ka minister riambo a committee to nitiere kaka owinjo bed nobedo forced to speak the truth, nikech they always take oath. Gikawo oath ni an abro wacho mana adieri lelo to kendo adieri kende yie ikonya Nyasaye. Gima adwa wacho over revenue collection en ni gima duong' owinjo wa standardize. In fact problem ok en ji inyalo kawo kata kembe 100 mondo chok osuru, but wa standardize gi, and I believe ni John Badi kaka minister ma finance biro chiwo proper policy, nikech ang'e no understand this line properly. Obiro chiwo policy ni ya owinjo bed moved ni kata ka devolution obedo tere county to owinjo bed ni revenue, nikech kichoko revenue on source to revenue ni pod ter bedo transferred to consolidated fund, to consolidated account, koko chako bedo disbursed. Owinjo bed ni machines mitiyogo gi rule number 1 obed set ni they gibed synchronized to account mar central bank. My kaka county government funding timore. Pesa mawuok e central bank miluongo ni equitable share bedo sent to gimiluongo ni central bank account mar county government. County governments 47 gi nigi accounts ariyo e central bank. Account achiel en mar recurrent, account recurrent expenditure. Account mar ariyo en mar development expenditure. E gini biro yudo ni samoro county government oseyudo pesa mar recurrent to pok yudo pesa mar development. An adwaro ni ka ber to our members of parliament move near counties obed ga third account in central bank. Third account ni obed domiciled at central bank to all the machines obed gi pay bill number, and that pay bill number is domiciled at central bank account or one commercial bank account man gi connection directly to central bank, so that 10 shillings 20 shillings mar revenue kaka donjo, central bank is able to indicate ni pesa no donjo kama intam nyirri kaka pesa donjo e county ka county bedo monitored and checked on that particular account, mondo wabed sure ni ka machines based on their serial numbers, gene machines gi gin gi serial numbers. E kaka ne wacho ineno sama ne joko dagi yaw server, ne gidagi yaw server nikech ne ging'eyo ni tablets mane igogo kuraka ne nigi serial number, anidhi ng'i nyirri ka nyirri kaka ne result donjo.